Rowere maromo 600 mane yudo tiegruok mag tije lwedo mopogore opogore kuonde tiegruok mag tije lwedo e kaunti ma Homabay e bwo chenro mong'ere kaka fundi mang'ula osidhnegi kondo bang' tieko tiegruok. Chenro mar genowa fundi mang'ula ne ochaki higa mokalo gi sirikand kaunti ma Homabay komakore gi bengi mar KCB mar miyo rowere ma ok yud thuolo mar donjo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko yudo lony e tije mag lwedo. Rowere maromo 600 manokawe tielo mokwongo mar chenrono notere kuonde tiegruok mag tije lwedo mag kaunti no kama gidhi yudo tiegruok nono maonge chudo. Chenro mano muonyo siling milion 12. Yudo tich miloso gi lweti no. Koro ine milokori employer nikech ichako tich matin tichaki kelo jomoko bi mede wiye koro sani ka in plumber kik ibed e dhot. Many ng'ata ming'eni jaduong' kata mosetimo plumbing nyaka nene mak bade. Nyise ni jaduong' we ateri tich kata kimiya mana fea kende. We ateri adhi ane kaka tich timore nade tiyore. Mani iluongo ni apprenticeship. Mondo koro gimisomo matin ni imed ng'eye. Skills are so key, and skill is for life. And then it is even more important to get skills rather than being or getting gonya. When we come like in this place, then people line up for kitu kidogo. But the knowledge you have acquired will serve you for the entire time you will live in this